Chunya ogoyo ni Nyasaye maduong', Nyasaye manyalo, Nyasaye maloch erokamano ahinya kod okinyi ma kawuononi kuom ng'wono kod hera motimona mondo anwang'ra kendo nyadichiel kendo e Lolwe TV ka. Agoni Nyasaye erokamano ahinya nikech ng'wono kod hera mosetimona mondo owuo kodi jawinjo kendo janeno mara. En ng'wono makende mondo ikaw thuolo mari mondo iwinj to Nyasaye wach wach manadi odiochieng' ma kawuono. Mawuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otimonwa ng'wono wanwang'ore Nairobi ka e piny mar Dandora kanye mwatie Dandora Phase 4 itok Karia Supermarket kanyo. Yie mondo wasom kodi wach Nyasaye ma Ruoth noora mondo wawuoyo odiochieng' ma kawuono mondo iwinj to Nyasaye wuoyo nadi. Yie mondo wadhi kodi e Muma mar Ruodhi auchiel, Ruodhi mar ariyo auchiel kare abich nyaka abiriyo Muma wacho kama. To kane oyudo ng'atno ng'at moro tong'o yien, wi le nolwar e pi, mi noywak kowacho niya, Ruoth, hapa rach, nikech en en le ma, ma aholo. Ng'at Nyasaye nopenje niya, Olwar gi kanye? Kane jal, jalno onyise, Elisha no, nong'ado luth mobolo kanyo mi ne, mi ne olewore. Elisha noka, nokone ni, Kaw, mi, mi ng'atno notero lwete mokawo. Muma machielo wadhi somo i Mathayo mar ariyo kare Mathayo, Mathayo, uh, Mathayo ariyo chakre achiel e wang'e muma wacho kama. Mathayo ariyo chakre achiel e wang'e muma wacho kama. Kane onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Juda, e ndalo mar loch ruoth Herode, ajuoke moko moa e yo wuok chieng' nobiro nobiro Jerusalem mopenjo niya, Ere jal monyuol mondo obed ruoth jo-Yahudi? Ne waneno sulwene kowuok e yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo wamiye duong'. To ka To kane ruoth Herode owinjo wachno, kibaji nogoye ahinya kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Ne giluongo jodolo madongo duto mag jo-Yahudi kod jopuonj chik, mi gipenjo kama onego nyuolie Mesia. Ne gidwoke ni, Ibiro nyuole Bethlehem e piny Judea, nikech kanyo ema nikech kamano e kaka janabi nondiko kawacho niya, In Bethlehem, in Bethlehem manie piny Juda, ok itin ngang' e wang' jotend Juda. Kuom, kuomi ema jatelo ma norit jo-Israel nowuogie. Kuom mano, Herode noluongo ajuoke kande ling'ling' mo ononogi ononogi ma, ma ononogi kinde mane sulwe onenoree mi ginyise. Eka noorogi Bethlehem kowachonegi niya, Dhiuru umany nyathino matek, ka usenwang'e to dwoknauru wach mondo an bende adhi amiye duong'. Nyasachwa, wagoyoni erokamano, wapako nyingi, wadendo nyingi, wamiyo nyingi duong' kuom thuolo mamiya nyadichiel kendo mondo ayudra e Lolwe TV ka mondo awuo kod ogandani miseoro mondo Nyasaye abed konyruok ni ngimagi kawuono. Nyasaye ma ok lokre ma ok lo, Achiwra e lweti Nyasaye kawacho kowuok e chunya ma iye nowach ma dawach ni jogi ta ongogo mak mana ma wach ma in mikete iya. Omiyo atimra nono e mbele ni Nyasaye kakwayi ni donj kuoma mondo iti koda ka gir tichni to Nyasaye anabed mana tung' mari. Jehova chak koda kichako koda kendo itieko koda abiro goni erokamano. Mak jogi kod teko kod loch mondo nyingi onwang' duong' e weche te e hapi e nying Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara, chunya mor e nyim Nyasaye gokinyi ma kawuononi kendo agoni Nyasaye erokamano kuom miya thuolo makende odiechieng' ma kawuononi mi mondo anwang'ra e Lolwe TV ka mi mondo awuo kodi kuom wach manade ma Ruoth ne ora mondo wawuoye. En wach ma Ruoth ora mondo awuo kuom wach moro ni hawi marach. Wach ma Ruoth miya mondo awach ni joge ni higa ochakore to jomoko ni kod hawi marach, hawi marach no inyalo lok mabed hawi maber. Ma ema wach manadi ma Ruoth orago ni ng'ato ang'ata ma hape osebedo marach, hape no inyalo duokne kendo. Kendo mano e wach mabirogo ni jogo ma hapegi rach, ni hawi no nitie ng'ama nyalo loko mondo hapi obed haw maber. Wasomo Mumbe ariyo kama jal jowete moko, nyithind jonabi moko noa malo mondo gidhi gitong' yien mondo giger kodo ot maber ma, ma nying Nyasaye nyalo nwang'o go duong'. Kata kamano kane gitong'o kamano to hapgi nobe achiel kuomgi mane oholo le hape nobedo marach kendo no, le nowuodhore molwarie pi. Noywak kowacho ni jo jadolo hapa rach. Mano e wach manadi ma ruoth orae mondo awuo kawuono nikech ang'o? Ng'ato ha, moro hape nyalo bedo marach to kata kamano hawi marach inyalo lok haw marach babed maber. Mano e wach ma ruoth orago mondo awuoyo odiochieng' ma kawuono in jawinjo kendo janeno mara. Alamo Nyasaye ni mondo omiya ng'wono mondo anwang' ng'wono kodi mondo iwinj wach ma ruoth ora mondo awuoye. Muma wuoyo ni kane onyuol Yesu kaka nyathi, ne nitie ajuoke moko ma nowuok yor wuok chieng' ka nobiro kod mwandu mondo gilam Yesu kendo giting' nying Nyasaye malo. Mae wach manadi ma adwa ni mondo awuoye. To mawacho ni e kinde mane gibirono, ne gin kod gik ma giting'o to ne nitie nyo, otit nyota ma ne nyisogi yo kama, kama onyuolie jawar. Kata kamano kane ginie yo to Muma lero malong'o ni ne gilal ma gidonjo ka Herode. Ne gilal mochunogi mondo gipenj kendo kane gipenjo ne chuno ni nyaka penj ka ruoth ma ne gidonjo gi ka ruoth mondo gipenj. Kendo kane gichopo kanyo Muma wacho malong'o ni kibaji maduong' nogoyo Herode kendo Herode nochako nono kama onyuolie jawar. Nokia wachno kata kamano jo ajuoke kaka nobiro to nomiyo ong'eyo kama onyuolie jawar. Abiro mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiyo odiochieng' ma kawuono mondo wawuoye kode wach manade ma, ma intie. Muma wacho ni kane onyuol Yesu kaka nyathi to ajuoke, mo, ajuoke moko ma nong'eyo kaka inyalo som sulwe mag ng'ato noa mabor mondo obi okel mich kod gik mabeyo. Kata kamano Herode ma ruoth ruoth ok nong'eyo nosenyuol Yesu. Wawuo kod jowete konyuol dhano, ng'ato ang'ata konyuol, nyathi moro amora konyuol, nikod gweth mare, nikod mich mare, nikod ng'wono ma ruoth oketo kuome. Onge nyathi konyuol kinde duto, joma neno kinyuolo nyathi, idhi nwang' ka nyathi omiyo lwete kama, manyiso ni omako gima ne owuok go ma ruoth oketo e lwete. Nitie gima omako ma en go, nitie gima omako ma mare, nitie gima omako ma modhi kodo. Ndiyo tin, kata kamano nyathi inyuolo koumo lwete kama. Onge nyathi minyuolo ka kwecho, onge nyathi minyuolo ka en mana ng'ama nigi chandruok. Nyathi ka nyathi konyuol to inyuole komiyo lwete manyiso ni nitie gima omako. Gima ng'ato omiyo nyiso ni nitie gima oting'o, gima odhigo, gima okawo ma mare, gima omiye mowacho ni ma to e mara, mae e gima adhigo. Kata kamano, kata Yesu kane onyuol ne en kod hape. Yesu kane onyuol ne en kod michne. Yesu kane onyuol ne en kod gima ber moket kuome ma ne polo osesingo ni mano mare. Ma emomiyo adwa mondo awuo kodi ng'ano ma kawuononi ni kod yo midhi kodo hapi nyosekawo. Ng'ama hape rach nyiso ni ka harakati mare madongo hape omaye. Ng'ama hape rach nyiso ni kanyo odhi e ngimane nitie gire ma nyomiye cha ng'ato obiro mokawo, jachien obiro mokawo, jasigu obiro mogolo gima ber ma nyoseket kuome mokawo to keto gima ok ber ema koro dong' odhi kodo. Yesu ka nonyuol to nochuno Herode mondo ong'e ni to onyuole kanye. Nikech ang'o? Nochuno Herode mondo ong'e mondo onon to monyuolni, motitne lerni, ma nyota mare lerni onyuole kanye. Ma e wach mane ochando Herode kendo mowacho ni nomiyo Herode obedo kod kibaji. Kendo odiechieng' ma kawuono adwa ni mondo ing'e ni ng'ato ka ng'ato kuomwa kata kodoko ni kawuono ichandri to ok nichako chandri konyuoli kamano, nonyuoli kod hawi. Adwa mondo awuo kuom haw marach manyalo yudo ng'ato e ngima. Jasigu temo matek mondo konyuol nyathi moro amora to hape mondo olok mondo kik odhi maber. Mano e wach manadi madwa wuoye kuom haw marach manyalo mako ng'ato. Wawachnu jowinjo kendo janeno mara ni e kinde monyuol ng'ato, ng'ano nikod hape, ng'ano nikod gima omako, ng'ano nikod ng'wono makende ma Nyasaye oketo kuomi. To jasigu ma ok dwanwa ber, jasigu ma ok dwanwa ngima, jasigu ma ok dwanwa gatwa, jasigu ma koneno gima ber monyuolago to nyuoligo to dwan mondo amalo mondo okaw tiyo kinde duto mondo ogol gima ber man kuomi mondo oket gima rach. E kinde ma wantie ni ji maber ong'eng' osema hapgi kendo kata in jawinjo mara mawuoyogo nyalo bedo ni adiera awuoyo kodi to nosemayi hapi kendo kawuono ok in mane ing'eyo kawuono ni hapi rach to abiro mondo awuo kodi in nyathi matin abiro mondo awuo kodi jaduong' maduong' abiro mondo awuo kodi wuoyi abiro mondo awuo kodi dhako na hap ng'ato inyalo maye e kinde ni adwa ni mondo awachni na hapi inyalo inyalo gol kuomi malok ne ng'ama chielo. Hapi inyalo gol kuomi mabed moketni marach. Hapi inyalo gol kuomi, haw mane in go, haw mane onyuoligo inyalo gol e lweti. Nikech samoro kikia, samoro igolo agola kifuwo, samoro igolo agola kok ing'eyo nogol nade. Gima duong' ni jasigu temo kinde te mondo ogol haw manade mane onyuoligo igolo e lweti. Nitie joma inyuolo ka riek kabisa, kata kamano gigik ni gima ber to somb riekgino kama gichomo igo onge. Nitie joma inyuolo ka riek ka nikod geno kabisa, to gikone gigik kama nyiso ni gima gin go onge, geno ma gin go onge. Nikech ang'o? Omagi hapgi, olok hapgi ma gidong' kod haw marach, haw mane ok margi, haw ma yani gima timre negi ok en gin. Mane wach ma Ruoth orago mondo awuo kodi kawuono. Nyathi inyalo nyuol katin kawuono ni. Jok man kod nyithindo uneno. E kinde monyuol nyathi, ng'ato ka ng'ato ji mang'eny dwaro mondo obi ong'e to nyathi monyuolno en ng'ano, en nyako, en wuoyi. To konyuole, ji mang'eny dwaro mondo obi olim nyathi. To sama ilimo nyathino, sama ineno nyathino, sama itimo gik moko ma dhano mor ne nyathino, to wach mang'eyo ni jok ji te mobiro, obiro kod mor. Jomoko biro kaka agent mag jachien mondo gilok hap nyathi. Ka Yesu nonyuol, to ok ji te mane odhi neno Yesu nobiro kod ng'wono. Nitie kaka Herode ne pango. Ok Herode ne en kod dwaro mondo odhi one Yesu mondo bende olame. Herode ne dwaro dwache maduong' ni mondo odhi olok hap Yesu, mondo odhi oneg hap Yesu, mondo odhi otiek gima oket kuome. Mae wach manade ma adwa ni mondo awuoye kodi, jawinjo kendo janeno mara. Nyalo bet ni kawuono ni kama iwinjano, in ng'ama ong'eyo maber kendo malong'o ni Nyasaye noketo haw kuomi kendo nonyuoli kiriek. To kata kamano, bed janyuol, ibed nyathi, nitie haw mosegol kuomi ma kawuono nyathini ma nyo timo maber e skul, nyathi ma nye somo ka somo to timo maber, nyathino gima ber minyalo ne kuome onge, nyathi ma nye result mare kawuok to ber, to sama nye en e primary nyo timo maber, to ka result mar klas 8 kanyo owuok to nye mor nitie, nye mahu nitie, nye dhano mor kendo nye dhano gore piche, nye ting'o nyathi mimanyo nyathi skul maber, mitero nyathi skul mowinjore, sikul mar jopesa, sikul mar joma pachgi ler, sikul ma kata bende iwacho ni kama tere nyathina cha to en kama kare. Kata kamano sama wawuoye ni result mineno kabiro, duoko mabiro e penj ma nyathi timo, kata in buogi, ang'o motimore? Olok hape, omaye gima ne ok mare, mane mare, to miye gima ok mare. Yang'o? Jachien otiyo kod rieko. Seche ma nyi go piche, seche ma nyi timo gik moko mopogore opogore, ma jachien ofwenyo ni koro imor, ineno kama in kod geno. Jasigu nyo obiro kod rieko, moma omgolo rieko ma nyathi, moketo tugo kod oyuma kuome, moketo gik moko kaka meth, gik ma gimadho mopogore opogore. Ang'o ma jachien ne manyo? Jachien nye manyo hap nyathino. Omiyo kawuono kata mwawuoyo ni in janyuol ma koro nena kendo winja, nyathino miyi wich kuot, nyathino miyi koso geno, nyathino miyo kineno ngimane tiywago iywago, kendo ji wacho ni yawa mach onyuolo bur. Sama ne in ng'ama ber, ng'ama osomo, to nyathini no kineno ngimane tiywak. Wachni no hawe molok, hawi inyalo lok, hawi inyalo lok. Awuo biro mondo awuo kodi kuom haw marach. Ng'ato nyalo bedo kod haw maber to gikno obedo go haw marach. Ng'ama obedo go haw marach en ng'ama neno ka gimoko ok dhine kaka nong'eyo. We mondo awach wuo kodi nyako matin manyo otimo arus maber mokend maber. E sama nyi timo arus jothuru nyo biro, jothuru ji nyo biro, dhano nyo yuoro maber. To kata kamano ka nyi donji keny to kendo rwenyi, ineno ka keny ma nyi donje ok ine ka en mane ing'eyo. Kendo adiera ka nye uchako osiep, nye un osiepe mabeyo, to kawuono wach miwinjo, Muma wacho ni ng'ama onwang'o dhako onwang'o ng'ama onwang'o dhako onwang'o gima ber kendo onwang'o hap Nyasaye. Kata kamano kawuono kudak to kine ka in kod hap Nyasaye, kata dichuo manokendi kaneno to neno kibiro mana kod chandruok. Nikech ang'o? Hapi noloki. Abiro kuom wuoyo kuom haw marach, kendo kawuono kidak to geno manyo in kodo mondo idag maber, mondo idag kod kwe, mondo idag dak mamiyo nying Nyasaye duong', dagno ok ine. Kendo ipenjri to yawa nakend nokenda kod ng'ama chal nade? Ok okendi kod ng'ama chal nade? Hapi emoketh, hapi emolokore, hapi emogweny, koro ok en manyoro cha. Jachien osebiro kod rieko. Sama nye dhano biro neno kokendi, sama nye dhano biro neno kokendi kata ka ok nye utimo arus, to dhano nye biro e kindeno ji nye biro Abiro kanono weche mopogore opogore. Ji mang'eny nyi jomoko nyo go kodo mbaka to iparo ni nye en mbaka. Nyobi mondo olok happy kendo happy ema oseketh kawuono. Kata kineno ka koro hera manyoro cha odok piny onge, ok ni hera onge, hawi ema olok. Hera pod ni ania tie, hawi ema olok. Happy rach to ok nyo rach kanyo ochako oloke ka in e wuoth. Mae wach manade madwa mondo awach kodi jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye ora mondo awuo kod ng'ama hape rach, ng'ama neno ka gima nyo ogeno koro ok en, gika nyo ochako ok en. Iwinjo dichuo wadwa, dhako ma in kodo ma kawuono ineno kama koro kendo ok iherono. Sama nyi ihero dhako ma nyi imanyo dhakono, nyi imanyo ng'ama ihero, nyi imanyo ng'ama ing'eyo, nyi imanyo chunye ma iye. Kata kamano kawuono ni inwang'o ka koro ok en ma nyi imanyo, inwang'o ka hera mokwongo cha onge. Ineno ka kaka nyi geno ka nubro dhi maber chak dhi. Gima ang'o motimore? Happy emolok. Inyalo neno dhako ma nyi geno ma nyi hero pod ojaber mana ka nyo jaber cha. Kata kamano hera ma nyo mokwongo cha koro lal, geno ma nyi in kodo cha koro onge. Bende inene mana ka kwenda uko ma mani semi iweye mikete kando kendo isetemo moro. Wawachi ni inyalo kendo kata mon 20 mak mana ni gima rach ok en dhako ma nyi iweyo. Gima rach happy ema rach, happy ema olok, happy ema jachien oa malo moloko happy. Koro kineno jaodi ma nyi geno tineno mana ng'ama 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 koro onge gima konyigo. Ineno mana ok en ema orach, happy ema olokore. Ng'ama wacho ni ng'ama onwang'o dhako oyudo gima ber kendo onwang'o hap Nyasaye. Kata kamano kinene to en mana chandruok. Ibiro paro ni koro kiriembe mikendo moro tibiro dhi maber. Abiro mondo awachi ni onge dhi maber nikech ok en dhakono. Happy ema olok, happy ema ogweny kendo koro ok ionge kod hawi. Mano e wach manadi ma Ruoth oora mondo awuoye. Ji mang'eny oseketho, osetiyo tije ma gichako maber kendo adiera tijego ne konyogi, tijego ne kelonigi gik mabeyo, tijego ne kelo pesa, ne ginyalo chiemo maber ma gidag maber. To kawuono ni jogo chandre moloyo ji te. Ang'o momiyo gichandore? Gionge kod haw, gin kod haw marach. Maber mane gin go kane ginindo nokaw, maber mane gin go kane ging'eng' nobi bomagi, maber mane gin go kane gidonjo e weche moko mok ging'eyo tiendgi. Jasigu noloko gima ber mane gin go ma kawuono ni gisefwenyo ni hapgi onge. Ruoth oora mondo awuo kod ng'at moro ma kong'iyo ngimane, kong'iyo kenyo mare, kong'iyo tich motiyo, kong'iyo gik mopango mondo otim, to neno ka hape to ok ber. Ruoth oora mondo awuo kod ng'at ainano. Muma mwasomo e Muma mar Ruodhi 2 kar 6 chakre 5 Muma wacho malong'o niya, kane oyudo ng'atno koro tong'o yien, leno nolwar e pi moywak kowacho niya, Ruoth, hapa rach. Abiro mondo awuo kod ng'ama ofwenyo no hape rach. Ng'ama ofwenyo no kata kotiyo tich motiyo ok kelne ber. Tijno kelone mana chandruok. Kata ka en kod dichuo to dak gi ok kelnigi kwe. Gin dak ma ywaruok. Kata ka en gi nyithindo, bed nyithindo gin mor, mawacho ni gin asere, to koneno joma oneno neno kaka gin asere, to jogo chal josike. Nyiso ni nyithindo ok konye. Nyithindo onego bed ni miyo ng'ato mor, to en kong'iyo nyithinde kawuono, to mor ma en go ongogo. Ruoth oora mondo anyis jalono ni hape rach, to haw marach no inyalo lok. Ka ng'ato ofwenyo ni hape rach, to hape no inyalo lok. Ka ng'ato ofwenyo ni en to kodak maber, to dagno inyalo lok. Higa ochakore, dhano dwaro lokruok. Jowete Ruoth oora mondo awuo kod ng'ama ofwenyo na en to hape rach. Dhako Ruoth oora kama intieno mondo awachni ni kata kodoko ni iweyoga chuori to ni kanyo odak ok owinjore. Ineno ka yuto neno piny, ineno ka koro gima ber mar nwang' kuome onge. Muma wacho ni ng'ama onwang'o dhako oyudo gima ber. Nyiso ni kane idhi kuom dichuo to nyiso ni in mibiro kod gima ber. In ema in kod haw to ka in kanyo to gima ber onge. Nyiso ni ok ibiro maber. Hapi oloko okethi e yo. Koro idonjo kanyo kionge kod haw. Gima ber madinwang' kanyo onge. Ruoth oora mondo anyisi nuweyo dichuo mane ugenya mondo idhi Alego kendo iwuok Alego ichomo Gem, iwuok Gem ichomo Sakwa, iwuok Sakwa ichomo Migori. Ok ibi dhi maber. Dog kama ne ichake cha. Kacha e kama odi nitie. Hapi e marach imany Yesu. Adwa mondo awuo kuom ng'ama nyalo dwoko hap ng'ato. Muma wacho ni kane jalcha ofwenyo na hape rach. Muma lero ni kofwenyo na hape rach to ywak ni yaye, aye jatich Nyasaye hapa rach. Odiochieng' ka kawuononi Nyasaye manyo dichuo moro manyalo fwenyo no aa ok ni chiege marach hape marach, ok ni nyithinde maricho hape marach. To ni Nyasaye manyo dhako moro manyalo fwenyo kawuononi no ok ni dakne e marach aa ok ikia tedo, ok ikia rwakri, ok ikia wuoyo, hawe marach. Hawno nitie ng'ama nyalo loso, hawno nitie ng'ama nyalo wuoyo kuome, jal manyalo loko hap ng'ato, jal manyalo miyo ng'ama nyoma hape duokne kendo. Muma wacho ni Yesu Kristo ma ja Nazareth kane inyuolo, Muma luonge ni wuoyi makende, en wuoyi makende, en e wuoyi mane onyuol. Wacho ni osenyuol nyathi, osemiwa wuoyi, kendo ok wuoyi aweya wuoyi makayo, wuoyi ma kolo lweny to wabe waloyo, wuoyi ma kobe, wuoyi ma kodhi maber to wabende wadhi. E kinde mane inyuolo Yesu ja Nazareth, Yesu ni kane onyuole e piny Bethlehem Juda ka, kane onyuol Yesu e dala matin, dala mocha, dala ma gima ber mantie onge. Kane inyuolo Yesu kanyo, Muma wacho ni ne nitie ajuoke moko, ne nitie ajuoke moko mane obiro kod mwandu, ajuoke moko mane obiro kod gik mabeyo mondo onego Yesu kendo gilame, gimiyogo nyinge duong'. To mowacho ni kane ginie yo tit mane tayogi, sulwe mane nyisogi yo nola, ne giweyo, ne jasigu obiro morocho pachgi. Jasigu nobiro momayogi rieko, jasigu nobiro mobago pachgi, ma gifwenyo mana ka gidonjo kaka Herode ema gidhi penje wach. Kawuono ni wawach ni jowetena, nitie joma nyoma hapgi mana kama nye gidhi penje wach, nitie joma nyoma hapgi mani mbaka manye gigoyo, nitie joma nyoma hapgi e gik manye gitimo. Nye onyuoli kod haw, to kawuono ni hapi rach nikech ang'o? Nyo ok ng'eyo Nyasaye, nye ok irito kuom Nyasaye, nyo gik moko bagi mipoyo komayi gima ber mane iting'o e lweti. Ka nonyuoli nonyuoli kod haw, ka nonyuoli nonyuoli kod ng'wono, ka nonyuoli nonyuoli kod geno, nonyuoli kod gweth makende. Wanyiso ni ka nonyuoli Yesu wuoyi makayo, wuoyi achiel monokelo lokruok ne jasigu a malo mondo omaye hape, ne jasigu a malo mondo omaye gima oseket kuome. Muma wacho malong'o niya, ni sama nonyuol Yesu no, sama nonyuol jawar, ajuoke nobiro, ok ne gibiro abira, ne gibiro go mwandu, ne gibiro kod gold, ne gibiro kod ubani, ne gibiro kod gik mabeyo. Wawacho ni Yesu kinde duto mag ngimane, jonyuolne ok nochandore, jonyuol Yesu ok nong'iewo nanga, jonyuol Yesu, Yesu ka notho nilaro nanga man kuome nikech ne en kod nanga ma ng'ato ang'ata ongogo. Yesu ka notho, ka nonyuol, Joseph ok nochandore, to kata kamano sama ne onyuole no, ajuoke mane okelo mwandu, mane okelo gik mabeyo, gik manyalo miye geno, nonwang'o ka pod lwete omi pod ok onge jasigu ok obiro moelo. Kata kamano ne giromo kod lweny e yo mane gidonjo ka Herode. Muma wacho ni kane gidonjo ka Herode, gik mane ondik kuom Yesu te, gik mane ong'e kuom Yesu te, ne ajuoke ma ka Herode bende noluongo molero, kendo nolero Herode maber, ne iluonge ni jawar. Jalno ok en ng'ato ang'ata, jalno en ng'at konyruok, jalno en ng'ama biro reso piny. Wanyisi osiepna odiochieng' ma kawuono ni gimomiyo imayi happy nikech nitie gima ber man kuomi. Gimomiyo kata kigorie kod jaodi tineno kama in ineno kama jaodi ema rach, ineno dhako kama chuori ema rach, ineno dichuo kama chiegi no ema rach. Ok en happy. Happy ne ma jachien odwaro mondo ma. Jachien mayo ng'ato hape sama ng'ato olwenyo. Jachien mayo ng'ato hape sama mirima odonjo kuom ng'ato. Hap ng'ato dhi ka ng'ato odonjo e lweny mokia. Hap ng'ato dhi ka ng'ato odonjo e wuoth mokia kama ochakore. Abiro mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara. Ruoth oora kawuono ni an oduok ne ng'ato hape, ng'ama ofwenyo na hape nyomaye. An oduok ne ng'ato hape. Nitie joma Ruoth omiyo ng'won ni timo ohala. Kata kamano ka nichako nichako maber. To kawuono ni ji nyalo ga penjre ni ji nyalo ga penjre koneni ni yaye kara piny mwantie ni piny en piny osiepna piny en piny nikech hap ng'ato maye. Ng'ama ne jahawo ma hape. Abiro mondo awachni ni kata Yesu kane onyuol, jasigu notemo kod yore te mondo omaye hape. Jasigu notemo gi yore te mondo othire. To ne nigi ne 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 Maria ochung' motegno, ne Joseph ochung' motegno, ne gichung' ka gichomo wang'gi kuom Nyasaye. Polo be nochung' motegno. Kawuono ni Yesu manyo dhako moro, Yesu manyo wuoyi moro, Yesu manyo nyathi moro monwang'o ka hape olal mondo ores, mondo oting' malo, mondo oduok kendo hape kendo, nikech hape ne ema nomaye. Imanyo ng'ama fwenyo na hape olal, ok res ji te. Joma ng'eny wacho ni Nyasaye weche miwuoye ga asetemo. Ok awuo kuom ng'ama temo, awuoyo kuom ng'ama ofwenyo no hape rach to ywak ni Nyasaye manyalo duoko hape. Ng'ama ofwenyo mawacho ni nyathi janabi cha kofwenyo ni leye olwar to ywak ni yaye hapa rach gimar gimane gimane anyalo bede kod geno maya to ywak kawuono ni imanyo ng'ama ng'ama amalo ok ng'ama biro temo. Ang'e ni inyalo wacho kawuono ni jatich Nyasaye weche miwuoyo ga nasetemo to pok an ok awuo kuom ng'ama temo ng'ama temo ibiro loyo to awuoyo kuom ng'ama oa malo ng'ama ofwenyo na hape omaye to ng'ano ochomo Yesu tir ng'ano oa malo mowacho gi chunye na an gima fwenyo na hapa rach ada yo madakie hapa rach yo madhiye hapa rach gik matimo hapa rach yo mara mar yuto nyiso na hapa rach kong'o manenie oda nyiso na hapa rach ng'ama hape rach boromo gik maricho lilo to ng'ama hape ber kata kochopo kama kama kodwaro tich to en en ok chande en ok owacho ni adwaro tich timiye mano ng'ama hape ber yaka ng'ama hape rach nyalo manyo tich ma manyo tich bed manyo tich ng'ama hape rach en odhi tedo kawuono to kiny dichuo ma nyaka chak ga metho odonjo manie kong'o ng'ama hape rach obiro kod haw marach to akelo Yesu manyalo duoko ne ng'ato hape akelo Yesu manyalo duoko en ok noloye en joma notemo mondo maye hape ok nomaye abiro mondo awachni kawuono ni in to osemayi hapi kendo ibedo jawinjo kendo janeno mara kawuono ruoth oora mondo anyisi nonyalo duoko ni hapi manyo mayi kata kodoko ni keny mari dhi marach to Yesu nyalo duoko kenyno kendo ka ng'ato oringo kuom Yesu ka ng'ato manre kod Yesu ka ng'ato ywak ne Yesu janabi chando ywak nyathi janabi oywak matek nafwenyo na hapa omaya kata in kawuono Yesu manyo mondo onwang'ie ng'at moro manyalo fwenyo ne en to mae hape en hap manyien go ok en motigo kodo kawuono Yesu manyo dichuo moro monwang'o ka yo modakie kata kod nyithinde kata kod kothe kata kod jaode kata kod familia ne onwang'o ka haw mane en go geno mane en kod omaye Yesu manyo ng'at moro manyalo dok piny mabolore mawach ni yaye jowadwa afwenyo na hapa rach mafweny ni yaye yawa an gima neno hapa rach adwa mondo alam kodi Nyasaye nyathi nya skul maneno ka performance mare ok ber adwa mondo alam kodi Nyasaye happy nyolok kanye ukelo yuma kod selfie kawuono ni Yesu ora mondo awachni ni nyalo dwok hawno iwinjo janyuol maneno ka nyithinde ok dhine maber haw emolok adwa mondo alam kodi Nyasaye manyalo dwoko haw iwinjo dichuo maneno ka familia ne ok dhi maber tije ok dhi maber iwinjo dhako in monego bed ni tich bet nie familia kanyo miyo tich bede e odno dhako mobiro kod haw miyo ot bedo kod, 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 kod pesa adwa ni mondo iyie koda kikawo yie mondo igo chonge piny maka maka tv kula kula wi kama intie mondo alam kod nyasaye ma jaduok haw nyasaye mane pokolo nyasaye ma jaadiera en kende monyalo duoko ni hapi hama joma hapgi joma hapgi rach ka ng'ato ywak mawacho ni nyathi janabi cha noywak ng'at cha noywak matek ni yaye hapa rach kata in kama intieno inyalo yiena hapi rach tadwa luongo polo adwa luongo nyasaye manyalo duoko ne ng'ato haw manyalo reso ng'ama hape rach ng'ama owinjo koywak yal chako mak adwa ni amalo ok mi ng'ato hape kama entie janabi cha nyise ni kaw oselewre malo kaw idwaro ng'ama nyalo amalo mondo kaw hape idwaro ng'ama nyalo amalo mondo om hape ok ng'ama temo en gima koro ng'ato dhi kawo adwa mondo ilam kod nyasaye jawinjo kendo janeno kama intieno adwa ni gaga chongi piny maka maka tv mari mondo wawuo kod nyasaye ma jaduok ni ng'ato hape nyasaye mantie ma ok lokre osiepna ne pok ne pok ijwang'o jomoyie ne pok ijwang'o jomochomo wang'gi kuomi jalno ofwenyo na hape rach emomiyo ogo chonge piny dichuo no ofwenyo na hape rach emomiyo kulo wiye piny mama no ofwenyo na hape rach emomiyo ogo wang' ogo chonge piny kendo pi wang'e chwer hala kala kala nikech ang'o ofwenyo ne en kod haw marach omiyo osebedo koonge kwe osemiyo osebedo kod chandruok nyithindo osechande to hape marach nyasaye ma jaduok haw nyasaye ma jaduok haw kane inyalo duoko ni janabi mane oywak na hape rach noduokne leye, leye kata mana kawuono mama nogo chonga piny gi pi wang'e dichuo nokulo wiye kobolore e lweti yawi noneno nyasaye gadiera ni ngimane kidhi maber nikech hape rach nyasaye ma jaduok haw duoknegi haw nyasaye kowuok e chonge koting'o wiye malo nyasaye to ne nyaloni one tekoni one lochni one badi mang'ongo kitimonega ng'wono kod loch we nyingi onwang' duong' kod, kod loch nyasaye kochugi chung' malo We giyie ni isedwoko hawi nikech in kendi ema inyalo dwoko hawi ma ng'ato ma jachien omayo ng'ato. We nyingi onwang' dwoko loch. Agoyo ni erokamano komanda nikech ngimana, nikech familiana, nikech kanisa mar God of Eternity, nikech Lolwe TV ka. Nyasaye agoyo ni erokamano nikech bishop mara Bishop Kavod. Agoyo ni erokamano nikech gweng' marwa, gweng' mar Agoro Ramunde kacha e piny mar Ugenya. Nyasaye par yawuotwa, Nyasaye par owetena, Nyasaye par nyimegena duto e gweng'no te. Riwa e par achiel kimiyowa kwe kod ng'wono. In kendi ema inyalo dwoko haw mosekethore. Erokamano Nyasaye kuom bishop na Bishop Kavod Juma misechungo kinde duto kendo osebedo konyruok ne ngimana. Med make, med chung' kode, med locho ne Nyasaye mantie. Nyasaye achiwo Lolwe TV ni e lweti. Par jotich te Nyasaye, par ng'ato kar joyalo duto mag Lolwe TV. Nyasaye chung' kodgi kimiyogi ng'wono kod kech. Agoni erokamano komanda nikech in ema ok ilokri. We nyingi onwang' duong' kod loch i weche duto mwakwayi. Par pinywa ma Kenya e kinde machalo kama. Nyasaye par pinywa, mi pinywa ma Kenya kwe, mi pinywa ma Kenya riwruok achiel. Nyasaye mondo nyingi onwang' duong'. Par jatendwa Uhuru Muigai Kenyatta, Nyasaye par Raila Odinga, par Kalonzo Giri, par Gideon Giri, par Nyasaye Ruto kod timne te. Unganisha Kenya mondo obed gimoro achiel ka nyingi nwang'o duong'. Jehova goni erokamano nikech in Nyasaye ma ok lokre, in Nyasaye ma jaadiera. Chak kodwa kendo itiek kodwa higani ka nyingi nwang'o duong' e weche te e ha piny gi ma jawar. Amen. Chunya go erokamano jawinjo kendo janeno mara kuom ng'wono kod hera ma Nyasaye otimo mondo warom kodi kawuono. Awacho kachako ni nyinga an Pastor Leonard Omondi. Onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde. An wuod jaduong' Alfred Omondi Sewe e gweng' mar Agoro kanyo. Nyasaye osetimona ng'wono mar warruok kendo an jatichne atiyo tich Nyasaye e piny mar Nairobi ka Dandora. Nyasaye ochung' kodi kimedo winja kendo kimedo kawo injili ma Ruoth oora mondo awuoye kodi. Ka ok kamano to namba na ni piny mar screen ka kaw mondigo en 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 en piny kaka omondigo wach moro midwa nwalamie kod Nyasaye abiro lamo kod Nyasaye kama intie akwayo ni kaw thuolo mari mondo ibi ofis mar church be mondo walalre kode walam Nyasaye ka nitie wach moro amora anyalo konyie bed thuolo go simu mondo nying Nyasaye onwang' duong' ka ok kamano Nyasaye ogwedhi Nyasaye ogwedhi Lolwe TV shalom shalom shalom.